Ne jogo mosechwalo limbe maggi e gwenge ma Kilgoris e kaunti ma Narok, God Hera en achiel kuom gwenge maywayo jotim limbe. Thoth jothum gi johera mag timo limbe gi kanyo kotenore gi lwasi mong'ith mayudore e alworano. Mana ndalo machuok tok sirikal dhialo odiochieng limbe pacho ka, ne wachako wuoth mar arieya ka wachomo gwenge mag Poroko mayudore e Kilgoris ei kaunti ma Narok gi thoro mar chopo chwoyo wang'wa e god Hera ma oseyudo pak mogundho ahinya ka owuok kuom jogo ma osetimo limbegi e alworano. Gima bor, muya madung' ng'we ng'ar gi lwasi mong'ith mar godno lombowa, ywayowa kendo rwakowa mar chopo neno gi wang'wa. En got mantiere e eka maromo 78 ka otenore gi lipot ma ichiwo gi jodak maka. Ka wachopo, wayudo Paul Lomonge ma en jadak maka, onyuole kendo odongo kae kuom higni 60 ma osekalo. Ogonwa mbaka ka otenore gi wach godni mar Hera. Yenyewe ni sio bure mwenye alisema Mount Love ni kama ni pahali ya life. Watu wanapenda life sana, yani ule mtu ako na life akuje anakuja hii mlima. Kwa hivyo hii mlima yetu inabeba, inaleta watu wengi. Gino ma ok ing'eyo en ni gweng'ni ne ong'ere gi nying mar Nakuyana gi dho Masai manyiso ni kama okwe kendo ondisore. Jodak ma ka yango ni godni ywayo welo buora giko juma ka juma kaachiel gi ndalo sikuku. Ya Nakuyana, Nakuyana ni jina ya Kimaasai lakini kwa Kizungu tuna inamaanisha smooth. Watu wanakujanga hapa sana sana ni youth sana sana. Wanakuja mlima tu kuenjoy, kuona hii baridi ya hii mlima yetu iko aje. Wazungu wanakujanga mpaka hapa, wanakuja kuona hii iko aje mlima, wanaenda mpaka huko juu, wanaona mlima iko sawa, wanaona vitu mzuri mzuri kwa hii mlima, wanaona hewa iko sawa, wanajienjoy tu kuburudika kwa mlima. Ne wagombo ng'eyo ponono nitiere chudo mitimo kata oyo e seche ma ng'ato timo limbe mare e godni. Maneno mingi ya kusema mtu akija hapa kuketi pale atulipishi chochote katika mlima hii. Kata obedo ni gima ber nyaka bed gi rachne, jodak yango moko kuom achiedh nade ma gikaloe kotenore gi limbe mitimo ka. Wanakuja unakuta wengine hata wako na malodging sawa hapa, wanastarehe, wanaleta hata kinywaji, wanakuja wanapoa mapenzi, watu unakuta wanakisiana hapa. Jodak go dwaro mondo ket siniani e bero lwasi ma kanyo e ywayo jolimbe kinde ka kinde. Weekend wanakuja wanakaa, kuna wale wa kanisa, kuna wengine wanakuja na mapenzi wengi. Yani ukitaka kulisha macho kuja hapa unaona vitu mingi sana. Andrew Ondego, Ramogi TV. Mago weche mag God.